moko nikech kane ng'iyo kaka nwawacho ne reject finance bill. Ne gin gik moko abich. Achiel ne motor vehicle tax, zero rating mar mkate, ne dhi wacho ni dhi keto bech mkate odhi malo. Then ne wan gi gik mane chalo kaka, mane dhi medo bech gik machalo kaka pampers gi sanitary towels. To gi companies ma multinationals man wacho ni ka bech gik moko dhi malo to gidhi timo ang'o, gidhi relocate to gi loso yedhe ma koro loso yedhe gi e gik manyalo wacho ni gik machalo kaka loso yedhe kidhi keto tax exempt on both materials miloso godo yedhe to gi yedhe itself. Ok dhi miyo bech shang'owa nikech onge VAT ma gidhi chulo ka gikelo ang'o materials miloso godo yedhe gi. To onge VAT midhi timo ang'o midhi charge. Koro kaka loso yedhe wanyalo gine ni koket ni pharmaceuticals and pharmaceutical products obed ang'o obed tax exempt. Wanyalo dhi maber bech ang'owa bech yedhe ok dhi malo. To kadang' awachi just a few of gik maber nikech wawacho ga piny kae ni gima shida ma wantiere godo ni gimiluongo ni waburden tax base. Ok ni ji matis, shida mwasebedo godo en ni ji matis ema chulo ushuru. En ni jo KRA oseyudo ni yot mondo gichok ushuru kuom ng'ati mang'o ng'atiyo. Pay ni miluongo ni pay as you earn. Ing'adi direct to gi gik machalo VAT ma ankara uso ni ta charge VAT ang gibiwa gineno form gineno ko gi kocha chande ni ang'oa ne ma VAT mane charge ko gibobiwa beto ginyisi ni ma VAT mane timang'o mane charge ko mondo timang'o e chulwa. To ne nitie gik mabeyo e finance bill ni mane timang'o mabe kaka ne ng'iyo gisetemo ni mondo giburden the finance base. King'iyo kaka digital tax. Digital tax ni osebedo ka intiwe to notem mana clause man omedi ne en mana ni mondo oket ji mang'eny ma nikech king'iyo sani kaka jo Gen Z mane ginego jo Gen Z sani concentrate on digital ilongo nang'o creating content. To kanyo idwa ka usuru to ging'eny king'iyo jok magina TikTok kata nyathi ma ja class 3 sani ni gago mage yude pesa. Ang'a mono kiyudo pesa imbi wache matisni ni mondo timang'o odhi oko nikech ma bende ijiwo kanyo isiro mar mondo mikara mana tax bende iwacho ni content creators bedo ka tax kuomgi content creators onego bed nikech kinyi dwa dhi osiptal watni moro dwa gine ng'adhi loso wach osiptal in ko equate content iyud pesa ibed gi pesa ni no kendi ko mane ndachiel kuom gima bode nang'o tax base. King'iyo gimachielo maber mane nitiere ni VAT registration threshold nobedo odhi malo nogol nikech onecho ni ka in turnover ni en million abich to nengo be ni register for VAT. To sani ne gimede nobed ang'o obed million 8 matiende ni yande ka in less than million 8 to register for VAT kata kibochulo kawa. So mane en achiel kuom gik matimo. King'iyo kaka retirement benefits pension. Research osefwenyo ni jo Kenya kaeni jok mo retire ok dagi moingo higni 5 akia gimomiyo kamano nego watimane na research ofwenyo en ang'o momiyo mano kaluwore gi hikgi ka hikgi oseniang' nikech koro king'iyo ang'o miyo wachuli pesa moro matis michuli dwe ka dwe chande kasto ok idhi chame moingo higni 5. Ang'a mondo wami pesa ni nieni dichiel ki retire mondi amua ni timo maybe pesa ni nikech pension be kimi timi mana en atamalo 30 magi mane timang'o mane chamo masa moro ok dhi yudo nyichi seng'iyo ok romi koro kaka idwa gine apani mane momiyo ji timang'o githo mang'eny magiwe ang'o giwe pension gi gino koro ang'a mondo mi pesa ni te mama ne en gima ber ahinya ang'o e finance bill ang'a mondo mi pesa ni te ikonywi godo onyalo extend ngimani moingo higni 5 mosebedo ka jo Kenya timang'o githo giwega kata pension gi goindo ma pesa ni te dong' to bende kata mna ji adi madhi ne pension go
Ngeni bende penjo bende nitiere kanyo. Nitie jok mosebedo koro ka choko to koro kar mi ng'ato koro yud pesa no. Bende en shida moro. Be research fwenyo ni akia ni en shock, akia ni en ang'o. Ma retirement ni eni. Jomoko yudo kodong' dweche 3. Tapa ni ok onyal paro no nyalo bet maonge ang'o, maonge tich. Thoth gi ka retirement chiegni. Tiyudo ka ng'ato tuo, ng'ato timo ang'owa. Thoth retirement ni onego ng'i anena ma ka en pesa ne midhi chul ji tetetetete. Tapa ni kanyendo to ne ber ahinya ang'owa e finance bill mane biro ni eni. King'iyo gik mane ochako keti ni gik machalo kaka donations ni achiwo kony. En ang'o magi gik mosebedo ka ji timo ang'owa, ji abuse. En ang'o miluongo kaka kony na biwa timo ang'owa, achiwo kony e children's home, e hospital. En ang'o mamiyo thoth ji ohala tetetetete ji set up ne gini ohala. Matis ndemi bo yudo ka timo ang'o, chiwo gik machalo kaka donations gi ne gidhi timo gang'o, gidhi konyo go piny. Iyudo ka jomoko chiwo donations ni nitie kaka gidwa timo ang'o, gidwa avoid chulo tax. Koro magi gik mane yudo ka Finance Bill 2024 oduogo define maber mondo bedang'o onyisi ni kichiwo donations mane mabo mi timo ang'o, iweyo ok ichulo ushuru. Nitie miluongo ni advanced pricing agreement. Multinationals matiyo wan manie ni kaka dang wachaki waket industries pod wan gi nitie knowledge, technology gi knowledge ma pod waonge godo. To king'iyo shao nitie gimiluongo ni transfer pricing. Ma transfer pricing ni jo multinationals gine godo ng'iyo yore ma e chik kaka ginyalo timo ang'o, ginyalo chulo ushuru matis mogik. Koro nitie gimiluongo ni advanced pricing agreement. Mano to nitie East African Community ngima. Ni uwinjo ni dhi chulo ang'o, ni multinationals gidhi chulo ushuru maromo nade. Jogi yudo ka gine jok makelo, jok matiyo oko matiyo kaini, to ubo chule mshache, ot bo chulo ne nyithinde butere international school. Ma cost ne owuon to ng'ani samoro gimobiro nobiro timo ni ja Kenya nyalo timo ang'o, nyalo timo. Koro chik dwaro ni kobiro tiyo kamanendo to nitie Kenyan maluongo ni shadow employee mabet kode malan ka en gi ng'at mane gimo onge ene mong'eyo kende maonge ja Kenya maja tok gitim mano. Ka gisebiro ka to giyudo ka piny Kenya ka ber ne gimok gidwa dhi. Koro that shadow employee onge. Koro transfer pricing multinationals yudo ka ok dwa ni mondo chulo ushuru e piny. To ka ni dwasi bende ber. Mbad bende na piny ni nang'o miyo ni komed ne gi tok en ang'o maber ne gi pacho. To ka eni ema gitiyo gi employees wa mabok gichul maber. Kiyudo ka utimo gimoro achiel gi ng'at man expatriate staff, an expatriate staff ichulo pesa mang'eny motimo ang'o moingi. Ma multinationals gibe ka wanyalo bedo ni wanyalo gimonengo wang'e man to Shauna, I would still say ni walos kembe wa kendwa. Kidhi e pinje ma oko ka ibo yudo ka multinationals go gina family businesses. Wambi ang'a mono waloso family, or the government should create an enabling environment mondo wambe walos kembe wa mondo wambe wachak dhi oko wabed ang'owa multinationals. King'iyo Shell gine gieni oil companies gi gina family businesses ma is owned by a family. Ang'o miyo wato kwatim kama nendo. Aparo nitiere dwaro mano mar siro